timbe ni wuodo kalo gori ne ono gwang' ne thiro iwe to gori nyone ajogi ge kumagoyo timbe ni wuodo kalo gori ne ono gwang' ne thiro iwe to gori nyone nene liji machalo no Mandela kapi choringo weyo kogalo chenjo timbe to dugo ginocho inene liji machalo no Mandela kapi choringo weyo gore machenjo timbe to dugo maino gore mano kogalo yoyo maino maira gore mano kogalo yoyo maino maira gore mano beno luocho kelo maino maira gore mano amolo tinga bas nyakwara mogi machiegni kendo e chendo ni ndi mar ng'ejo thumbowa tielo mogi kabisa wantiere ka ndi kod Yersi Bajai wane gwenge gi kimag Mikei do kamano wantiere gwenge mag Mikei kama bende wamanye ma wayude ma ndi yudore county ma Migori e Nyatike koni koso duma Nyatike erokamano koro ne wase gomba kama thoth ahinya Simba momakore koda ngimani makocha to mana matin nono kapok imiyowa ngima masani intie mar tiyo ne Ruoth Jehova Nyasaye na penji chien ga chande moko kuom wende mane igoyo kamoting'o manendo mar thuond luo kaachiel koda mamoko go adwaro ni mondo mi iketwa mana matin ne to gin pek mage mane ineno kata gik mikaloe e thum ma inyalo wacho ni gin gik marachi mogik ma ok digomb ni mondo mi ng'at machielo kale. Kanyo nitie wach moro malach matin nikech ok en thum kende manaweyo to nagombo ng'eyo Nyasaye ma jachwech ka ome gi chien kinde mane an pur an kijana mane onyuole e Katholik no nanyuola nyathi ma winjo wach e yo moro mabet katut matin nanyuola nyathi ma winjo na moro nitiere ma ok ang'e kod Nyasaye manomiyago nadwa ng'e kaka Nyasaye chalo Nyasaye kod joge Nyasaye manochweyo polo ni kod piny nadwa ng'e kaka ochalo kod joge sama nathin no naneno ka ukwaleme Katholik to tie weche moko manawinjo ka wawacho ei lemo kanyo to ok nane ka gichal gi kaka ngima ma wadago chalo nitiere weche moko manawinjo kata kaka naneno ka wawuotho e Katholik no mane kela e parruok sama pod nathin no ni to be en ma e yo mibedo go malong'o ne Nyasaye adieri nikech nitiere kaka na feel ni Nyasaye nyaka bed ni chalo nitiere kaka nawinjo ni nyaka bed ni Nyasaye chalo to ok nane ka en kit lemo mwalemo go kane ni kaka Nyasaye chalo koro ma noketo chunya e parruok ma nitiere sigana moro manotimore na chon ka pod natin no sama nanyisi nadonje kanisa maro tigi moma notimore na mane ochalo na lek to yenyewe ne en lek to nakawe ni na wuok kanye lek no ka ayie ni mano duond Nyasaye nikech noyudo kana waka moro manwadhi leme to sama ne waka manodhi lemo no kalemo no kuro no nwadwanyore nikech ne wan jolemo ma joroho to nitie kaka ne watimo gik moko miluongo ni dwanyruok ei lemo no ko nabiro ka chunya parore ni to ka chuny moro nitie modak kuoma manyalo wito pacha moti kata mowach dhok moko mayore kata motim timbe moko manyiso ni Nyasaye odak to chuny ni boneno timbe nagi ere ka iya ka modak to timbe nagi bende dhi mbele nikech timbe nago nang'eyo ng'ato timne nyaka ong'i kugine chando chunya koro kana dok dala to chieng' moro kane ane oda godiochieng' e Simbana oyudo kana sekendo to naneno fweny moro ka gima leko fweny ne rabora ahinya naneno ni abedo kama chalo gi kama wantie ni to ng'ato nitie mobedo batha koka chich kone nobedo koni noketa korka chich mare to nyisa ni ng'i mbele nitiere da nyise ka joge Nyasaye chalo ng'i mbele nitiere da nyise ka joge Nyasaye chalo to kor moro mar yo nowuok kama owuok korano naneno ka bende ji tieng' adek mokwongo manobiro ne gin jok machalo kaka chalo seche go no nikech ne an jarawa moro kokandho to wiye bo yugno kaka no kit jolembo mag joroho chalo ka oting'o musalepe buli goyo to nonyisa ni jok mineno gi ne gidaga adiera omiyo Nyasaye ojwang'ogi gi teko moyie gi dwanyruok gi ojwang' gigo
Koro gin we luwogi. Aya, jogo nokalo. Nobiro kidieny mar ariyo, ma gin jok manorwako sude morwakore maleo kabisa. Ne gin gi mumbni madongo ma nengo gi tek miyawo gi ring. Kendo ne giyalo injili ma nengo ne tek ahinya. To jogo nopogore kidienje 5. Tim mobiro mar ariyo ni, ne gipogore kidienje 5. To kidieny ka kidieny, ne nigi ng'ato achiel e igi marabora moloyo gi to ting'o kalatas moro malo kama. Kalatas moro malo kama. To ng'ani nonyisa ni neno jogo, ne gisewinjo injili, to gima giluwo bang'e kata ma gitiyone en kalatas mineno ma ng'ano oting'ono. Koro miyo gin we luwogi. Jogo nokalo kidieny mar ariyo nokalo. Kidieny mar adek, nobiro na ji morwakore dhana. Ji morwakore ma nengo gi ni chien. Gima naneno kuom gi ne giromre e size. Kendo onge ng'ama ne duong' e igi molo wadgi. Ne gilemo tek ka gigo chong gi piny, to ne giywak ne Nyasaye gi pi wang'gi malit kabisa. To ng'ano nonyisa ni chieng' mane chak luwo Nyasaye adimba, tibiro chalo gi jogo nikech mane kama Nyasaye okane mwandune. Nawinjo duol moro mayalo e iye kanyo mawuoyo malemo, duol moko nawinjo kanyo momoko e memory na. To nikech ne en chieng' tich abich, to joron wadhi lemo chieng' ngeso. Kano gi chieng' ngeso mana wuok adhi e kanisa, mana adhi kaka yadhi pile. To nikech na japuonj kanisa to nabiro modeko matin. Kana dong' gi kanisa gi distance moro mathin kidogo, to nawinjo duol mayalo machalo gi mana winjo cha. Mano nyisa ni nabiro chalo go ka. Awinjo duol no kayalo. Kana adhi e kanisa wa, tayudo ka welo moko bire apoya nono. Kanyo nayudo vijende 3. Mayalo kaka nawinjo cha, girwakore kaka naneno cha, kendo giwuoyo kaka naneno cha. Kane gichako wuoyo gi jo kanisa, to weche mane giwacho ne donjona, kendo ne yudo kargi. Kendo ne gimiya chako jaro Nyasaye madago ngimaneno, Nyasaye malamo matimo gono cha, Nyasaye marwakora machalgo ni, nachako jaro. Makanye mane chuny owedi kanisa mar Roho. Ma jogo nokawa chon no. Koro ne gipuonja weche moko, to wachno noweyo mana ng'eyo kuoma ni kare nitiere ka Nyasaye chalo. Ng'eyo no nodong' e pacha, e chunya. To nokachopo giko mar lokruogno. Kech nowinja lokra adimba, ma bed janeno, ma gidhi gi batisa, to noka gik kanyo. Koro kana wuok kanyo, to ema chaka dhi e Mombasa, bang'e no. Ma indi gaman? Ne 90s, kan 97, 98 gini ka. Okay. Koro kanye madhi e Mombasa madak oko ndalo mang'eny. Sama dak oko no ne pod an jaro, kata kamano koro ng'eyo nobiro na ni ma ok yor Nyasaye. Koro nanyola ng'ama ong'e mang'eny mohero weche moko mag mon. Koro kanisi mag Roho kana dhi to ngialok moko mon ngialo gi ji. Naneno ka kido mar oyuma moro ma ji kwakore to ji wacho oyuma, to ka to ji yudre e yore mag dwanyruok. Yom kacha. Ne yoma kanyo. Koro kanyo ne rido na kanisa ne rido, lakini ng'eyo nodong' e chunya ni ma ok Nyasaye. Ma indi yudo ka ndalo pod idhi mbele gi go thum. Pok achako thum. Wow, yeah. Pok achako thum. Mombasa kana dhi to tich mana tiyo na payo kidi migero go, mana tich mana tiyo kuro. Koro na dhi e kanisa mag jorogo, dhi kanisa. Ng'eyo no nodong' kuoma. Koro kaka duga donje wach Nyasaye, lokruok na obiro timore sama koro naromo gi mapek moro. Naromo gi tuo mar ayaki. Mobedo kuoma kuom higni mang'eny kapok achako muonyo yath. Koro yath achako muonyo gi Nairobi. Sama achako muonyo yath Nairobi, gimoro nodong' e ngimana kapenjore ni to an ang'o momiyo nyaka ti gi gimoro ma ok ngima eka mondo meda ngima. Gino ne banda ni ang'o momiyo an mondo ngimana obedie en ni oketna chik ni nyaka ti gi gimoro ma ok ngima. Gini ok ne nitie. Nikech ngima iyudo kuom gima ngima. Gino wachno ne wachore kuoma kamano. Ni ngima iyudo kuom gima ngima. Mamano kata kidhi e kanisni gie to kiyudo joma dhogi dhi e wach mondiki, tibiro kiwacho ni gima ngima ema nyalo chiwo ngima, ok gima tho. Koro chik moro noketno ni nyaka ati gi gima tho eka ayud ngima. Gini ne dhi gi pacha. Koro nomiya oketa e gombo Nyasaye ni adwa ni mondo ang'e jo Nyasaye kaka chalo, joge Nyasaye manie piny ka.
Gini noketa e wuothe kanisni moko miyale mileme ka ji ywak gi kata Nairobi kuo. Adhiye mang'eny. Kata kamano gima ne miya chaka wuok ne do ka gima dwaro onge kuom gi nikech gi bende negi support ni ng'ato mondo daga minga kiseyudo tuo muony yath mondo daga minga ilam Nyasaye. Ne giriwo gino to chunya ne pod odagi ni ok ochuno ni nyaka ng'ato moyie kuom Nyasaye mangima ne yud ngima kuom gima tho. Gino ne chunya pod odagi kabisa. Koro ma ne miya adhi ka ae. Kwa hivyo ma ndi fwenyo karang'o ma to koro kasechako thum. Ma to koro kasechako thum higa ma 2003 gini kuonde gi 4 gini kaka koro anana jathum mago thum. Masechego to anana ng'ama muonyo yath. Kamano. Koro gombo na Nyasaye aminga. Na gombo Nyasaye mane seche na mang'eny na kao kawuoyo gi chunya, kawuotho yo, kanindo, kabedo piny, seche na te na kao seche mang'eny ka chunya gombo Nyasaye. Nikech nawinjo ka duoko moro to an go ni chieng' mana yud Nyasaye mahie, Nyasaye manochwecho. To Nyasaye nyaka ne duok na ngima kare. Mbekni mane gore chunya ne gin mbekni moko machalo oni nikech an apimo denda ne gi gari mtoka. Ni gari nyalo kethore marach mamaka ne ok nyal lose. Mamaka ne kakoro ok nyal lose. Lakini kokao gari moduoke kambi manolose kata kane en Mercedes to duoke kambi mar jo Mercedes no. Inyalo lose modoge ndara. Koro nawinjo ka duoko no apimo gino gi ringra bende ni denda ni ka chieng' manorom gi jok manolose to nyalo lose modoge ndara. Koro manyiso ni kuonde mawuothe gi e kuma pok aromo gi jok manoloso denda. Koro sama na yudo wach mar adier to Nyasaye notimo na limbe moro kan Nairobi. Limbe moro notimore na. Noyudo ka akendo chiega. Nikech thum yenyewe nachako kana sekendo chon mana senyuolo ji. To kenyno nokethore nikech wuotho na oko. Kenyno nokethore apani kata kiwinjo sigand jothum mang'eny. Keny gi mokwongo jakethore ga makata koduogo to duoga chien bang'e. Nikech thum nigi mon mang'eny. Koro nakendo nyako moro ma e chiega kata sani. To chiega ni kana kendo nobiro ngima na gi kit lemo moro miywakie. Tiwachi adiera. Iywake ne Nyasaye tiwachi adiera. Koro gini nomaka morwako geno moro kuoma ni kare mae yo milamo go Nyasaye mana neno chon kapod akijana cha. Koro nawinjo kowacho wach moro nyako no. Ni kinde biro nikech nakao nyako makich ma jonyuolne nosetho. Koro nawinjo ka nitie wach moro manie dhoge ni Nyasaye ok anyal nuoyo bedo kich diriyo nikech nabedo kich ka onge baba gi mama to kachaka ket nyithinda kendo ni nyithindo manyuol bende bedo kiye ni wuon gi tho kapod atin taba dong' chiliel. Nyaka ni gol obed thum, obed mer, obed tumo rayaki nowuog e oda to dichuo nodong' mara. Koro gino nodhi morwako yie moro kuoma ni kare ngimana ni nyalo duogo kare machaka bed dhano gi ngimana machon cha. Makoro kata ni ang'ama nade, kata ni ok ang'ama kare, lakini koro ta ngima mane Nyasaye oyie mondo dhano obedgo mangima. Koro gino ne nie chunya. Koro Nyasaye nokelo na limbe moro. Obet ka olimbe marabora matin lakini ne en e lek. Koro kana chiew gokinyi chieng'no tawinjo ka chuny ong'anyo gi thum. Awinjo ka chuny ong'anyo gi ngima madago mar mer gi bayo. Mane higa man? Ma higa mar 2012. Koro kana aseng'anyo tatimo ne neno anyise ni chakre sani ok achak adog e bana dok goyo thum. Bende ok achak adog e bana dok madho kong'o. Kadok kuro tabiro dok e wach machielo mok goyo thum gi madho kong'o. To noyie gi wachno. Koro nikech naonge gi tich manatiyo, nadaka koro Nairobi kone ngima marach no. To nogiknwa kama koro wacho ni koro Nyasaye manyalo chiwo ngima nitie. Kaeto paro noduogo na kuom jok mananeno higni mokwongo ka. Kijende manaromo go ka. Mane duondgi chalo gi duol mananeno e fwencha. Apani kane in kora niwinjo wachno. Yes. Gini noduogo e pacha mawacho ni joka e joge Nyasaye manochwecho adwa manyo gi nyaka nayudgi. To ne yie obiro ira niya chieng' manarom kodgi to wach ma gin go
nodwoko na ngimana kare. Joma ne romre ka. Joma ne romre ka. Koro naduogo ka ng'igi. Nabiro ka luwo kaka ng'igi kaka nyithindo ariyo mane asenyuolo kod jaoda, nikech jaoda gi nyithinda koro ne ngima tuno ne onge kuomgi. Koro ka nabiro thurwa kadem ka, to agedo kata arwako e jogagi. Kaserwako e jogagi, tawuok ni koro tada manyo Nyasaye cha. Yo mana amanyogo opondo matin, nikech nawitora ka ng'ama dhi e thim. Nadhi e thim kama ondiegi nitie. Mano thim mane? Kama nadhiye ne en ei Lamu. Koro sama nawuok kawacho ne jaoda ni iwinjo, ringruogni en chiemo mar le. To gik motow, Nyasaye nigi gik mopidho mangima machamo ringruok motow. Koro ringruogni atere kama gik mo Nyasaye ochweyo machamo gik motow nitie, ma koduogi ma giko chame, to mana Nyasaye ne modagie ni mondo kik ang'owa, kik gichame. Onatero negi. Sama natero gi Nyasaye manogola kuro. Nyasaye manogola kuro gi dwoda ni wuogi, gik midwaro asekete lwet ng'ato. Mani beda bede thim. Nabedo thim kenda. Kuom ndalo maromo nade? Nok atieko ndalo mang'eny. Nikech Nyasaye ja adiera, ne ok aromo dhi e thim kaka tweyo chiemo e thim. Odwaro ng'at ma nigi chuny Nyasaye manie iye. To seche ka nadhiye ka chuny lite manowita kacha. Koro Nyasaye nodok jakora nikech ng'ichno no. Koro miyo ka nanindo achiel, to ka nanindo mar ariyo, to Nyasaye ogolae. Ere kaka nogoli? Nyasaye nobiro ira sa 10 mar otieno ka piny dhiru. Mondo mi nafweny ni en Nyasaye, en ni nokowuoyo koda mach moro, kata nokowuoyo koda e yien moro ka nowuoyo gi Musa, to nowuoyo koda e chunya ka. Nitiere gik moko ma katimore ne ngimani, to iwinjo ka gino gima kawaida. Iwinjo? Nyasaye nobiro kawo pacha ma oko ni, pacha mineno maneno ni, nokawo to chako wuoyo ka, maduolo nawinjo ka. Niparo ni biro nena e kido mani nenago machon gi jonabi kaka Musa nonena e mach. Tiluonga ni Emmanuel, Nyasaye madak gi dhano, ringruok kama wuoyeno e kara mar dak, to in pod ok anya dak e mari nikech ochido. Dhi gigeni asekete lwet ng'ato. Wach bang' owacho ni ka ang' iyie, tabiro dok jakori e wecheni gi te. Kaeto awuok e got. Iwuok e got Lambwe? Awuok e godno. Ichomo kanye? Achomo piny, nawuok taluwo yo mabiro Gwase. Awuok gi ei Subaka. Nawuotho fa gi tienda. Tawuok, naluwo yo mochomo Suri, dholuo. Tabiro nyaka Suri. Ka ng'ada ng'ada i thim kanye, i Karungu gene kanye nawuotho fa gi tienda nyaka gik Suri. Koro nikech nosenyisa ni ng'at moket gigena e lwete ibiro miya. Kana biro dala, to achaka ayudo yor fweny no kendo. Bang' ndalo moko madhi 3-4 kama. Ka piny dhi ru gimoro sa 12. Taneno ng'ato mane ni ei vijende manowuoyo na higni 90 ka. Niluonge no Odhiambo Rafael, ma wuod ng'ato ni Nyangoko, en Kawabwayi ka. To namako suche gi nyinge. Koro neno na kapod anindo kadhi chiewo, ne odhawona to penja ni, to be inyalo paro gima nawachoni? Be inyalo paro gima nanyisi? Ok oparori nade gima nanyisi, Nyasaye manasiemoni? To kachiewo kabuok e nindo, to pacha oriwo gige ni mae ng'ama Nyasaye oketo weche na e lwete. Kaeto awuok kadhi Kobwayi kuma dala gine nitie. Sama nawuok kadhi Kobwayi kuro, noyudo ka en naserwenye, ngech mbekni na noselal. Koro sigana manodong' en mane ng'at ma jathum ma iluongo ni Oyier Simba Jaine, en ng'at moro mane waseyalo ne ndalo moro. Mane gima nodong' ne, lakini sucha to koro nokonya paro. To kana donjo ire to nanyise ng'ama an. Koro nomor koda, mochako wuoyo koda. Koro chaka wuoyo koda e wach manyuolo ji. Nitie wach moro wach Nyasaye manyuolo ji. Wach Nyasaye achiel mane wacho ni e kind weche ka. Nowacho na wach Nyasaye no. Tayie. Takwa Nyasaye ng'uono kuom ngimana machon, ngimana marachno, ma Nyasaye odagi no. Ok na wuoyo kode kuom tuona,
to nawuo kode kum ngima madago, ngima mar dhano ma an no ema nojoga nikech agombo ng'eyo Nyasaye. Koro kana wuoyo kode to e bende owinja to wuoyo koda. Kowuoyo koda gik mane okete mbele en dhano marach ma Nyasaye ok dwar gi dhano maber ma Nyasaye oyiego. No wacho na weche ariyo, noketo e nyima dhano marach ma Nyasaye ok dwar to gi dhano maber ma Nyasaye dwaro. To nawinjo kaka dhano marach chalo, to awinjo kama ne an. Kata kwa Nyasaye ng'uono kuom bedo dhano ma Nyasaye ok dwar. Erokamano ahinya. Asewinjo gino endo manomiyo koro idonjo ma ichako tiyo ne Nyasaye. Ni fwenyo nade ni ne yudori koda tuo ma kamaendi? Ne idhi osiptal koso ne en gima ne obiro ni? Fwenyruok mar tuo to nawinjo ka tuo to dhi opima. Okay. Mombasa koso Nairobi? Obi opima gi Nairobi. Okay, nitie kamoro kanyo. E Mombasa kama na budhe cha, nitiere kuonde moko mana dhi, nitiere dise moko mana chieme, mana fwenyo nodak gi tuono. Koro mano ne kela ng'eyo, kata ka winjo dalili moto nang'eyo. Koro nok otuoya. Remba ne pod ngima, koro nok otuoya. To nang'eyo nikech nachich ngima na kolore gang'owa gi kuonde mana sekale. Iwinjo. Koro Nairobi to koro tera e pim mana koyud ka yudora ka tuo moro monja. Tuo moro monja, koro nyaka ne dhi pima. Koro nitie gimoro mane wacho ka nikech wadhano watieki. Nitie gimoro miwacho ka endi ni gima ne miyo iwuotho e kanisni opogore opogore ne ok iyudo. Kata kamano ne idog ifwenyo ni ringri ni olos kod ng'ato ma ka chieng' moro ni duok ne ng'ano to ng'atno endo biro duoko nigo kaka ne en. Kamano. Seche mane iseyudo Nyasaye, koro ichalo ng'at mokawo ringre ne cha oduoko ne Nyasaye. Does it mean kata maendi nyiso ni noyweyo gimoro amora mane nitie momakore koda tuoche aina? Chieng' mana winje wachno ema nabedo go mangima. Mamako tarigno. Higano. Ne en tarik 15 dwe mar 11 higa mar 2013. Chieng' mana winje wachno no. Kendo fwenyruok mar ngima no ok nonyisa, nan mana winjo ka ngima nikech kane owuo koda to nogikna e wach moro mosome muma. Ni kinde mana ling kapok aulo richona e nyim Nyasaye, chok denda ne mudore kendo na chando dichieng' gotieno. Nyasaye ne choda malit. Kinde mana ling kapok aulo richona. Kanye mano pacha ochiere ni kare bedo ni chok dendi mudore kendo sandri malit ka ringri tuo en ni kinde meling kapok eulo richoni e nyim Nyasaye. To kawuono mawinjo ka koro aule ne. Kwa hivyo 2013 niendi koro inyalo wacho ni ne idhi ma iyudo pim ma iyudo ni ionge koda. No pima mang'eny to Nyasaye nodugo mon gi pim nano. Pim to pima mang'eny to Nyasaye nodugo mon gi pim nano mondo koro kik achak adhi kode mbele. Nikech nitie penj ma Nyasaye nopenja moloya bura. Ok ang'e ni kawacho ni Nyasaye nopenja to nyalo tamo ng'ato winjo ni to nopenji gi duol mane. Nyasaye nobiro ni yo mane mondo duol. Koro ok anyal lero kanya ahinya. To Nyasaye nopenja ni to bende jok misepimori negigi iyudo ka giyie go mondo gibe gilokre mondo gidwar Nyasachi. Jok misepimore nige mondo obed joneno ni kare ngima. Achiel napimora ne osiepna moro miluongo ni Ben Oluoch Udalewa e chuny town Nairobi kacha. Ben Oluoch okelo. Ben mokwongo luonga sama lokora ni to ng'ama mokwongo luonga motera e redio Ramogi ne en Ben Oluoch okelo. Sama notera Ramogi nokwongo go koda mbaka. To Ben no napimora ne e chuny town Nairobi kacha cha. Napimora ne makore ne ineno kowacho ni ngima koso miriambo. Ma Ben ne manonyisa ni aseneno jok mawacho no konya adier to mari ni otamo wang'a nikech Ben ne janeno na muonyo. Ben osiepna kabisa. Ne en janeno na muonyo yath. Mano wach mane ong'e maler. Ben nong'eyo kit muonyo na yath. To kana dok to kana pimo ne to ne bedo janeno ni kara ngima. Gino no in fact gino no mako do Ben moko chako goye koda mbaka. Okay, nitie jok mathoth ma samoro nyalo dhi osiptal then kopime to yudo ni en gi tuo mar ayaki, ochako muonyo yath, kech tetni kata buok ma yudo e chunye. Kare bang' nendo koka samoro gidog gifwenyo ni nopim gi marach momigi duoko marach. Bende nitie kaka ni nono ni samoro pim manopimigo momiyi ni in gi tuo mar ayaki ni endi
ne en wrong diagnosis kata no opim marach, omi duoko marach? Gima nabedo go gadieri mondo mi abe namony yath en ni nabedo gadieri 100% natuo. Okay. Gima nomiyo yie mondo amony yath nabedo gadieri 100% natuo. Kendo gima nyisa ni natuo adier, daktari ok nyal miyi yath kawuono ni to kinyi chak iduogo itiko yath chak iduogo kendo mochako miyi yath ka ok en gadieri e ngimani. Nikech nyaka ng'i nyaka CD4 magi kako dhi kako romo, ngimani ng'iyo seche te midhi kawo yath. Koro nyadinwoya gi ok ne nyal bedo miriambo te. Okay. Erokamano ahinya. Aparo ni gisani nitiere jogo eko madwa ng'eyo ni iwero gospel koso iyalo injili koso itimo gigi te. Nitiere wach maduong' kanyo. Nikech mana kaka nanyisi ni wach nyuolo ji. Nonyuola e wach. To thum manadhi agoyo mar gospel ok ne en gima roho chika mondo adhi ago. Thum manadhi ago mar gospel ok ne roho mar Nyasaye chika mondo adhi ago. To chunya mar dhano ema noneno niya, nitiere kamoro ma jandikega, nitiere wall moro ma jandikega ma koloka igo loko to iwacho ni oyiero golang'o sani. Kolelo golang'o sani. Kasungu golang'o sani. Otieno Simolo golang'o sani. Koro kama na jandike no ji ne yude weche mag pinyni kaka osiepena madongo momiya pesa, nyiri mabeyo masechodo, ochiega maber masekendo, mage gik manawacho e kara mar ndikono. Koro nikech nayudo lokruok ling' ka onge ng'ama ong'eyo, nahero mondo mi kama jandike pile adwa nandike gimoro machal gi gima an sani mondo ka kiny ji odhi somo to yud ni to gino ochak koro to obokore gi mane ni. Mane momiyo thuma mar gospel mokwongo picha managoyo nago picha tieng' diriyo. Nago picha mandike nyinga sie ni Brother Harun Peter. Mano nyinga sie. Kaeto bathe kocha kiloko to nandike niya oyier Simba J mowar. Mondo mi ng'ato kik chandre ng'eyo ni to dwol mawinjo ka gi dochalo na mano yier. Koro iyudo ka asewacho ni chutho ni mato Simba J adieri kaka iwache no. To koro ayudo lokruok. Okay. Kwa hivyo sani ndi ng'at madwa luongi no yier Simba J nyaka omed no yier Simba J mowa. Okaket chik kamano. Nying michako dhano e piny ni onge gi teko kuom dhano. Nying moro amora mochak dhano kata ng'ato luonga mana ni Simba, kata ng'ato luonga mana ni J. En mana ni ya koro atimo yiero bende nikech adwa ng'eyo ng'at momiyo lokruok na luor. Nikech dhano kiyudo ka ng'ato osiko mana gi in machon cha. Manyiso ni beda kode gi kwe to ng'e malong'o ni ng'ano ok mor gi in masano. Erokamano. Sani ndin gi jogi maromo nade nyithindo? E ngimana an gi nyithindo 7. Okay. An gi nyithindo 7 nikech kinde machon mane pok adonje thum kendo na mokwongo ma kendo ka kijana na kendo chiega ma anyuolo ji 2. Okay. Koro Kenya no nokethore ma dhako no okwan kode e keny sani. Okay. Dho nyithindo to koro nosebedo joma dongo gin jok ma koro timo yiero kendgi kaka gin magihero. Koro aneno ka an kodgi seche duto te wawuoyo kodgi kaka nyithinda. Ang'o mitimo e gwenge gi mag Mikei ma samoro kelo ni yuto kopogore gi injili kata mana? Okay, nikech nadagi mondo kik gospel music bed kara mar menyo. Nikech nofwenyore na ni onge gimoro ni gospel music e piny Ruoth Nyasaye. Onge thum mar injili. Injili onge thum e iye. Injili en wach matwoya kamano, onge kaka ikete mondo obed mamit. Injili mar Nyasaye. Koro nikech nasego thum no, koro ji natemo kaka gima awuotho kode e yom mar kiano. Nikech kia nyaka ng'ama onyuol bed makia moko matin. Koro nawuotho kode kapod akia kadona lok gira mar menyo, to tok ka nasefwenyo ni kare ok en gir ja Kristo mondo bed ni goyo thum. Koro abudho ka onge gima timana na ng'at mane puro puothe gita chiemo puro e ngima marach no. Koro nitiere osiepna moro ma emokela e gweng'ni. Ma e wuon kama wantie. Okay. Osiepna no nokela e puonjruok ma en timo mining, gold mining. Koro wanyalo dhi kode e buka kata nyalo yudo kaka ayudo matin to akonyo go nyithinda, nyalo dhi sikul, nyalo rwakore, nyalo chiemo. Koro mano morna. Kamano. Wachni moro mogik kabisa, anyanya ne jogo eko ma samoro noheri gi e kinde cha to digo mondo mi wachnegi wach moro manyalo loko chunygi e bwo dakika matin ne achiel
kinyisowa teko ma Nyasaye osemiyi momiyo sani ni koro iwuok e weche go mag benga kendo itiyo ne Ruoth Jehova Nyasaye kitiyo gi kamera. Okay, lokruok mar chuny en gima Nyasaye matimo ne ng'ato. To timore e yore ariyo. Lokruok mar chuny nyalo biro ne ng'at madwaro, ng'at ma chunye gombo Nyasaye kaka abe chunya no gombo Nyasaye cha. Nyasaye riwore koda idwa chano nikech en gima longo ne Nyasaye mondo ng'ato gomb lokruok. To lokruok mar chuny nyalo timore ka Nyasaye dwaro kuom ng'ato. Koro wan waketo mana ji gi gombo Nyasaye, wapimo ne mana ji Nyasaye kaka chalo mondo gigombi. Koro kata mana jowadwa manyo wan go e thum mar piny kucho, ok aket ne gi bura ni thum no e gima rach, thum no ok e richo. Aluongo gi ma e piny Ruoth Nyasaye, ne piny Ruoth Nyasaye ka onge thum e piny Ruoth Nyasaye miyalo injili kane, onge thum e iye. Koro ka ng'ato gombo biro mondo tine Nyasaye, to gombo Nyasaye manochwecho, kokia gima Nyasaye no biro dwaro mondo timne. Wan joneno ma ka gi nyinge mag duong' mag pinyni, to da aluongora ni jayalo, to ok adwa miyora nyinge no nikech gima timo winjo nyis ng'ama an. Gima timo ka wuoyo gi ng'ato to ayalo ne wach mana yudo, to lokore to en wuono nyalo dhi koluonga ni jayalo, to ok adwa ka gino kaneno bed rank moro momiya ma koromo kore to ng'eno aromo gi jayalo. Yalo Nyasaye ma yalore kende. Asante sana. Erokamano ahinya kuom yawo chunyi kendo go kodwa mbaka e chenro ni mar ng'e jothumbewa. Ne waloso kanyo endo koda Oyier Simbajay mowar mabende watieko godo chenro ma kawuono ni mar ng'e jothumbewa. Hello producer mar Alex Obado, jaw kamera kamoting'o Steve Shitera kaachiel koda Hebron, jatend kamera Colin Sokoth, kanyakla koda jachan picha iluongo kanyo ni Diana Olonde, jotelo te mag Ramogi TV erokamano ahinya koda in mabende ne ikete chenro ni mar ng'e jothumbewa. Nyinga en Solomon Tito Kafaya, oriti masani. Nabiyalo kawuono lomba mami awe opinyi ngora awe opinyi lomba mami awe wajigi ma nabiyalo kawuono lomba mami awe opinyi awe opinyi lomba mami awe wajigi ma majoyalo lano gimoma lomba mami awe opinyi ni awe Why did you